Juangen kinde abere kwa doge pacho kaya dhirnya kaunti ma Homa Bay kinde mane hingo odiochieng jogo mantie kod ng'ol e piny mangima. Jogo man gi ng'ol e kaunti ma Homa Bay ojiwo mondo mikoro ochak tim mandike mag nonro margi okalo yor lony manyasani ma ong'ere kaka eCitizen. Man kaluwore gi chik mano ogol gi jatend piny Kenya William Ruto mane ni chenro duto mag sirikal lotim ne gi andike ka okalo yor mbui mar Citizen. E nyasi mar hingo odiochieng jogo mantie kod ng'ol mano obagi skund jopuonjre man kod ng'ol ma Nyaburi e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Director mochung' ne jogo man kod ng'ol e kaunti no John Paul koni keto nonro mag jogo man kod ng'ol e mbui ema biro konyogi e yudo kwan makare mag jogo mantie kod ng'ol ma onego bed ne piny owacho miyo sir. Tibedo ng'ando mong'ol niko certificate mag mi thuolo mondo iyud chances mag tenders molandi county kata national government. Thoth jowa man gi disability poko wuok oko mondo mi o register. Wawinjo maber. Wuoguru oko, watim registration, wabed gi card mondo mi wabed identified as persons with disability. Sawa. Kiki wuok kaka wuono kapoko timni assessment. Ket assessment ni ema bro konyi mondo mi iyud card mar disability minyalo konyori godo kochopo kuom weche mopogore. Sani waloso agpo kisebedo go to inyalo register kambi mamari owuon makata koro sani wanyalo dhi kawo go tenda e county ka timiyowa, wadhi kawo go tenda e national government timiyowa. Jomongol wetena an nathuta kian kendo nagora gi ji matek. Kendo nyalo paro chiemo ni wan Nyaburi ka notama wuoyo to nacho na wuoyo gi thuon. Wuoyo gi thuon no nomiyo kawuono an